Ramogi aneno kanyo ka en dakika 24 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny okinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Ramogi okinyi makawuono wadwa twak otudore kod geng'o nek joma mine manyaka sani waseneno ka omedore ahinya e pacho kae ka jodito mawuok e sectors mopogore opogore wacho ni dwaro nitiere mar mondo mi onywak lwedo e kedo kod nek mag joma mine moseneno e kinde mokalo chien. To penjo en ang'o momiyo nek makamagi medore, tang'o minyalo tim mar mondo mi othira kata ogeng'a nek makamagi. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kod welo ariyo. Wendo mokwongo antiere gode studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, ka wendo machielo bro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokale yor lony manyasani mano mar Zoom. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kae kod Xavierer Agure ma en jalony e weche mag pach dhano. Ageno na wacho nyinge yo makare. Oyawre chiyo nade kendo machiegni e twak. Machiegni. Ramogi wendo wa machielo antiere kod Tabitha Ogutu. Tabitha Ogutu en jalony e weche mag dongruok. Oyawre Tabitha, ichiyo nade okinyi makawuono inyalo nyisowa ni itudori kodwa ka intiere kanye. Tabitha. Ramogi aparo ni pod waloso weche mag tudruok e yo makare kod Tabitha Ogutu mabo bedo ka otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e yor Zoom. Bende bedo konyiso an okinyi makawuono oriwore kodwa ka entiere kanye. Kata kamano bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo namba mar ote machuok 236600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Cynthia Onyango. Kama odiochieng' manyoro ne nitiere romo mane okelo kanyakla jodito mopogore opogore mane koro dwaro mar mondo mi onywak lwedo e kedo kod midhiero mano mar nek mar joma mine manyaka sani koro medore pacho kae. Ka bende kinde romo makamano ne giwacho ni nitiere dwaro mar mondo mi opuonj oganda weche mar bero ng'iyo e kind chwech duto. Ka bende ne gidwaro mar mondo mi kanisa oyie ni ponono ka keny okethore to ng'ato nyalo wuok e keny makamano kapok okelo tho. Wawinjane report makamano monde. Kata obed mana chiel, ok en mana kwan to ngima miyo ma olal kokalo e lwenje mag kit chwech. Kwan makoro kelo luoro mathoth kendo buogo dongruok mar anyuola ka gisani to onenore mathiro ochumi ma pacho ka wach mokelo buok e chuny jotelo kod jochiw thieth. We attend to more than 4,000 survivors every month of violence. But you see, when the 97 die, and that's not a small number, but there are very many others out there who are maimed, many others that are unreported. Ywak osebedoe ni okenge moromo kendo manyalo konyo e kinde malach okosemi maino, wach mane oketo sirikal e opara manyime donjore mapiyo kendo tieko midhiero mar nek mar joma mine. We recognize the urgent need to establish and improve support systems, including shelters, counseling services, and legal assistance for victims of violence. A collective commitment was made to enhance community outreach programs aimed at changing harmful cultural norms and promoting gender equality. Jagoro mongirore e migao mar chwech kod jiwo tend joma mine an Wang'ombe ka oloso e lo jotelo manyoyuore e romono owacho ni romo margi oyango dwaro mar chuogo chike marito chwech kaachiel kod chiwo arita makare ne jogo ma oketh ratichgi e kind sir mamoko. The stakeholders emphasize the need for robust legislation that not only punishes offenders but also protects victims and survivors of gender-based violence. Nek mar joma mine kod lwenje mag kit chwech bende ne oyangi ni kelo midhiero mathoth e ochumi ma pacho kae. The businesses need to realize the economic burden of gender violence, the non-productivity even by the time we are getting to femicide. The femicide, which is very, very high, one is too many. But when you look at the pyramid, is actually the iceberg is huge. Moses Kuria ma en jachiw paro ne sirikal e weche mag ohala olero ni dwaro nitiere mar keto twak kinde duto kaka yo mar puonjo oganda weche lwenje mag udi ka jalupo gai mar obila Eliud Lagat to chiwo siem ne achije mag nek makamago. We are not only going to be talking about violence and femicide, only when some cases occur, then we go quiet until the next,
sad loss of life. Criminal cases that are not going to be acceptable in our society. And crime is a crime. From where we sit as the National Police Service, the many cases that we've been reported, there are over 90 cases that have been reported are actively under investigation. Kaka okang' mar loso winjruok kendo kelo ng'iyo malong'o, jotelo gi ochiwo ote moyiedhi ne joma chuo. I want to talk to all the men as a fellow man. Violence is not a weapon of power. You do not become more powerful than because you are violent. If you get someone who gets power from being violent, it's actually an inferiority complex. All the assistant chiefs, all the Nyumba Kumi, they will be held responsible for cases of gender violence that happen within their jurisdiction, because everybody must play their responsibility. To all men, treat every woman the way you'd like another man to treat your mother. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Aya mano report manolosnwa kanyo kod jafombo marwa Cynthia Onyango, kama bende jo kanyo mawuok e sectors mopogore opogore nonywako lwedo eneno ni nyalo geng'a nek mag joma mine. Akege thuolo ni ka wendowa machielo mano Tabitha Ogutu oseriwore kodwa e yo makare. Oyawre Tabitha, ichiw nade okinyi makawuono? Inyalo nyisowa ni okinyi makawuono itudori kodwa ka intiere kanye, to waseneno ka nek mag mine omedore ahinya e pacho kae. Ang'o momiyo gisani moneno ka nek makamagi omedore ahinya? Tabitha, kachako kodi. Erokamano ahinya Joyce, ageno ni winjo maber koro sani. Wawinjore yo makare. Atudore kodwa achiel kachiel ka Siaya. Aparo ni gima osebedo ka timre nek mar joma mine igni ariyo mokalo, aparo ni osedhi malo ahinya, kendo weche mag sate security kata arita mar kare mar joma mine en gima aparo ni wasebedo kwa wuoye ma ok the first time wawuoye wachni. Lakini gima koro bende mako dhoga Joyce ahinya en ere gimomiyo sirkandwa ma Kenya kaendi wuoka oko mana dakika ma koro ka giseneno ka nek odhi malo ahinya. Bende kane Inspector General mar Police osewuoyo bowacho ni magi ok gin gender targeted murders, gin mana insecurity cases ma gin ne giwacho ni ka police emonego bed ni gidil go. Aso koro bang'e ka joma miyo activists gi groups mopogore opogore wuok oko bowacho ni magi gin femicide cases. Koro kwaneno ni pogore mag sirkal koro bende gibende giwacho ni en adiera ni joma mine to ema bedo targeted gi madagi. Aparo ni magi nick jack reactions, to wadwaro permanent solutions manyalo konyo mondo gik machal kamae kik timre e higni mabiro. Nyaka to Kenya bed country kata piny ma joma mine dak ka ok giluor, kendo sirkal nyaka bed gi policies kata okengni mopogore opogore mabro rito dak mar joma mine Kenya kaendi. Nikech seche ma ng'ama miyo oselalo ngimane e yore ma ok wanyal kata wacho ni ere gimomiyo wabedo targeted Kenya kaendi, wachal ka jodak Kenya kaendi, nikech arita marwa ok ne kendo waonge sirkal madewo joma mine. Koro wadwaro ni kigiwuog oko ni giloso buche giwuoye weche gi mana ndalo ma joma mine moloyo 90 osenegi, to giketnwa arita pile pile ma an kaka Tabitha Ogutu nyalo wuok game dala wakaendi tadhi kumadhiye tadhi kokanito wachna mar chalo nade. Aparo ni Joyce kanyalo medo ni arita makor gwenge ma Kenya kaendi in general bende rach kabisa, ma aparo ni keto nyaka nyithindo matindo mabe manyiri nyaka yowuoyi nyaka ji duto e nafas ma aparo ni sirkal onego ng'i matut. Kwang'iyo maber to mana gem kumantiere ni mane ngima mar Moselal ma en wuod Siaya ka Willis ma bende daher orumus kuom familia mare bende waneno
mowito ngimane. Nyiso ni nitiere gima sirikan makor gwenge polis ok tim, to aparo ni sani kaka ang'iyo matut onego watim gimiluongo ni community policing, ma arita wa nyaka koro bende chakre mana gi wan e kor gwenge. Kineno janjore moro, nyathi moro iwacho ni mae nyathi maneko, mae nyathi makwelo, mae nyathi matong'o ji gi beti gotieno, mano ng'ama nyaka kaw ne sheria. To kendo nyaka kaka communities bende koro wakawarita wa kwa miyo pek. Kok mano to Joyce aparo ni kaka wasechako wacho wach ni to sirikal bende onego tim tije. Ok wadwa sirikal mago mana mbaka weche ng'eny moloyo actions. To aparo ni wadhi kedo gi wach mar femicide kata nek ma joma miyo kata nek ma jo Kenya duto mosebedo kwaneno. Iwacho kanyo makare ahinya Tabitha. Okinyi makawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae bende antere kod wendo machielo mano Xavierer Agure ma en jalony e weche mag pach dhano. Matene ni nyalo bedo ni nitiere kako nyalo leronwa yo matut. Xavierer, karwaki e twak okinyi makawuono, ang'o manyalo bedo ni kelo medruok e nek mag joma mine gi sani kalure kod kaka isebedo ka iloso kata gi joma thoth? Nyalo bedo na ang'o maringo e pach ng'ato ma ng'ato koro chope okang' nodwa kawo ngima ng'ama chiel? Joyce, agoero kamano. Mokwongo wan gi two major issues ma e piny ni and as a society be wa grapple with. Koro the main issue en wan gi a moral gi a security issue. In the sense ni morally nitie kaka tinde ji ok respect life mar dhano kaka chon ni ji neno life kaka sacred. Kasto korka security be iyudo ni kata ka cases gi obedo reported to hatua mikao onge. Koro mano onge deterrent ma bro ensure ni nek gi odhi piny kata nek gi orumo. Kaka Tabitha owacho ni adwa mede point ma Tabitha owacho. Mokwongo en the culture mar impunity. Ma kata kiloso gi joma ng'eny ma mine osiepe ma an go gi nyiri, iyudo ni ji okoluoro making advances moko. Kata sama ng'ato wuotho e town, kalo e town kama to iyudo ka ji gwele, ji luonge, to there is no reprimand ma timore kata onge consequences. Koro that impunity iyudo ni cultivate gima waluongo ni a culture of violence. Ma ji koro neno ni joma mine, joma nyiri ok gin joma onego bed treated equally. Ema kelo ng'eny gik ma waneno kawuono nini nek mar joma mine ahinya. Yes. To nyalo bedo ni joma mine bedo targeted nikech adiredera kwa lose weche mag nek mag joma mine. Waneno ka mine matindo tinego gi tiyudo ka ni jomoko kinde mang'eny jaseyo jogo minego ni nyalo bedo ni seche moko kata kaka orwakore ok ni kare, to kata kopogore kod mano kwatiyo kod ranyisi wantiere kod joma mine adek manonegi e gwenge mag Xavierer Nairobi kae ni winjo. Gin joma mine ma ne gino wuok e oganda din Jo-Salam, ok wanyalo wacho ni seche moko kata ni kit kaka ne girwakore ni richo. Ang'o momiyo nyalo bedo ni joma mine ma bedo targeted? To ere kaka wanyalo golo paro ma kamano ni kinde mathoth target mana joma mine kopogore kata kod joma chuo? Okay, wadok e point mar preserving culture mar impunity. Ineno kata silly cases mar joma mine go, en mana ni ineno gi as mine. Onengo wanenre te duto kaka dhano mokwongo. Kasto ka wasenenore kamano, to nyiso ni wanenore as equal people. Ok waneni ng'ato ni piny nyawadgi koso ng'ato koro inyachayo mayot kamano. Koro gima wanyatimo mopogore en first of all en gima watimo sani endini milongo ni educating, wa create awareness. Wanyiso jopiny ni maendi is unacceptable, to joma mine be onengo ne to receive respect masem gi joma dichuo. So awareness is the first approach ma wanyatiyogo. Kasto the second approach en watiyo gi jolos sheria, the law enforcement gini. Cases kobedo reported, nawach gini ok en ga gima timore ni odiochieng' achiel ng'ato ochiew to neg. Ineno ga ni nitie pattern. Kawuono gintie gi dhaw, kiny kia ni ng'ato go matin odhi hospital, kaw dhi ka police report. Koro before wachope situation ma koro ng'ato negi, ng'ato tho, onengo bed ni cases gi bedo taken seriously kapok ochopo advanced stages. Kasto joma neko be ifwenyo ni gin gi history moro mar violence kata ntie
sheria magise break kata gima gisetimo before. Koro kata jaisili case mani nyisano. Naneno wach ne nyora fwenyo ni kare osebedo ga convicted of murder kata accused of murder before. Manyiso ni dine police ka nini sheria okawo mikononi ne dine ok wachope murders gi. Koro awareness kiufupi kasto police be or take seriously acts of violence mobedo reported. Yes. Tabitha kaduki tu ka intiere games ya kono kinyi makawuono. Nyalo bedo ni ang'o momiyo joma mine mabedo targeted ahinya e weche gi mag nek mag joma mine. Nyalo bedo ni jomoko chayo joma mine ni en kit chwech moro mang'aw ma ok nyal defend themselves. To ere gima mine giwegi nyalo timo mar mondo mi kik giyudre e position machalo kamano kata kama chalo kamano ma ng'ato kawe kaka jal mayom yom manyalo kata nege ba wasenno ka inego jomoko to nyaka kata fundi mag dendgi ing'ado ipogo gino malit ahinya kendo gino ma ok ni kare. Tabitha paro ni Joyce onge kaka dwa wach ni joma mine koro ni awach ni jiobiro ni dwaro kata bambi kata dwa negi kata dwa gowi to gin ji samoro ji adek. Aparo ni kaka ng'awa miyo ok inyal gori gi ji abilagi. Koro gima timre seche gi en ni iyudo ni joma mine bedo very helpless. Gibedo very helpless to a point ma koro iyudo ni tek mondo gitiyo gi miluongo ni self defense. Koro ka self defense bedo tich matek to iyudo ni koro nikech teko wan godo ma physical cha ok chal gi mar joma chuo. Koro ibo yudo ni ng'ama miyo bedo a victim nikech koro ok wanyal gore, ok wanyal dira ngum, ok wanyal timo gimoro amora kaka ng'ama dichuo nya timo. Koro gima daher wacho ni chuo ma wan godo e miere ma wan godo kaka owetewa ma wan godo kaka jirandewa osiepewa nyaka to koro ng'ini wan kaka joma miyo oritwa nikech wan victims to kendo kok giritowa kaka onego bed ni ritowa to pile wabo ywaka kaka waywak higa duogo. Koro en responsibility mar ji duto koa e chief koa e mlango 10 nikech mlango 10 gi gin joma chuo. En responsibility mar dichuo mora e dala kacha mondo ng'ini chi wuode mane dala ok go. En responsibility mar wuon ot kata wuon paro ni jaode dala kacha ok go mondo yawuote kik ne ni en gima kare dhi go mono kukucha. En gima nyaka to koro wadog chien ka Aya wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod Tabitha Ogutu ka intiere games ya kanyo. Walos mana weche mag network bet teko matin Tabitha wanyalo mana lose matin kata inyalo mana lose matin eka wadhi mbele kod tudruok kod yo makare. Akia kise lose ka en makare mar mondo mi dhi mbele Tabitha. Nyalo winja koro Joyce. Awinji makare koro. Mosainya awacho ni en gima koro to nyaka bed ni wachako gi security mar joma miyo kowuok e ude mwadake kor gwenge. Chako gi wuon paro dala kata kaka wuon ot kiko go ng'ama miyo ot kacha mondo yawuote kik neni gima ni gojo mamiyo ni en gima normal. Koro kowuok oko to bodhi mana gojo mamiyo nikech wuon gitimo. In kaka in dala kata wuodi kunego goja ode to niko ineno ka gima en gima normal ni agoja oda ni amiyo discipline gik maneno ga matimre kor miere. Kotimre kamano to mage jok makowuok oko kucha to neno ni it's okay mondo gigojo mamiyo kata sese migojo mamiyo kata inego joma miyo to ok giwinj ni giwuoyo giwacho ni wane mano watimo makosa. Onge justification whatsoever for gender-based violence. Onge justification whatsoever for femicide. Koro en gima dasirni nyaka to koro wawuok waduto to wakwed gir mar neko mitimo ne joma miyo gi nikech nyalo timre ne nyithindi, nyalo timre ne jaodi kata minu. Donge nitiere
Joma Miyo ma over 80 years ne waneno the highest case mano negi bobami Kenya kai don't get statistics koro not anyone is safe the lowest and I think 5 months all child koro nyaka to koro wadagi machal kamagi to nikech gin gik maduoko wa chien to gin gik mabende bro miyo koro Joma Miyo luoro kendo kata tich ng'ama miyo nego bedni dhi to duogo e seche moko molewo matin to koro ni waluor to mogi to ni wuotho ni dwaro bedo insecure wan kaka Kenya kaendi national government nigi responsibility maduong' ahinya mar making sure ni Kenyans waduto wan safe koro safety mar ng'ama miyo en gima sirkal. Haya, nyalo bedo ni ng'ato nyono waya mar internet games ya kono kata kamano wabobedo kwa lose kendo wabobedo ka wadokir Tabitha mar mondo miyo meda ne lero kaka onego bedni igeng'o wechegi mag nek mag joma mine. Xavierer ka duoki e twak okinyi ma kawuono nyaka sani iwacho ni onego bedni inywako lwedo mar mondo mi opuonj nyaka joma chuo kata opuonj kaka inyalo ber ng'iyo e kinde chwech ka bende iwacho ni ng'iyo makamano onego bedni ipuonje yo makare mar mondo mi ng'ama dichuo kiko ne ng'ama dhako kaka mano ng'ama ng'aw mar seche moko nyalo mana timo ne gimoro to seche moko ng'ama nyako ok nyal defend herself kalure ni adiera kipimo kit teko ma ng'ama dichuo nitiere godo gi ng'ano ma ng'ama miyo nitiere godo beto pogore puonj makamagi onego bedni imiyo joma chuo e yo machalo nade kata puonj makamagi onego bedni puonjo ji e yo machalo nade mar mondo mi ng'iyo e kit chwech obed makare mondo wechegi mag nek wane kodok chien to seche moko onego bedni ichako puonj ji kanye kata kuonde kaka magi. Joyce kapoka aduoko penjo nino adwa ni wang'i statistics matin newach statistics bro tang'onwa ni kanye aswa ma joma mine inega ahinya koro statistics tang'o ni jaodgi ma gidakgo milongo ni husbands ema constitute 80% mar nek mar women. Then the next statistic tang'o ni the boyfriends bire namba 2 kasto joma gikia milongo ni strangers bire namba 3 kasto jok ma ging'eyo osiepegi bire namba 4 kasto ex husbands gi ex boyfriends ema koro loro statistics no. Mano tang'o ni almost 80% mar nek itimo gi joma dichuo ma ging'eyo makata gin gi relation go. Koro kadoge penjo ni mani penjo ni inyalo tim ni awareness to kata kapoki idhie penjo makamago nikech adira iwacho kanyo makare ni atamalo 80 mag jogo ma joma mine ma inego gin mago ma odak kod chuo makamage udi meaning ni mage manego gi seche moko gin risk factors kaka mage kata gin ranyisi mage ma ng'ato koseneno kaka ng'ama miyo tineno ka seche moko wuon par mari kata dichuo midak go deot ka timo ni gigi to inyalo bedo kod chich moro tiringa ne oko ti imany konya kata igol duondi wach ni anto gik maneno ka ng'ani timo na nyalo chopo kuma koro nyalo kata nega atim nang'o. Risk factors to ntie mokwongo en samora mora ma un gu wach matin kata dhao to ntie gorruok ma physical harm samori go idhi hospital samori idhi e chemist mondo thiedhi mano e risk factor mokwongo mano is an indicator ni mbele kucho weche nyakethore. Koro mano is the risk factor, physical violence. Second risk factor en ni ng'ama intie go ng'ama idak go en ng'ama ing'eyo maber. Ting'eyo ni chon kano dak kama ne en ng'ata inani. Kata samoro ki uotho kode matin to ng'ato chwanye ineno ka en ng'ama dhao ni mane lwete en ready. Koro mano is a major risk factor. To predominantly mane main risk factor matango ni gani ng'ato violent. Koro mano kineno to onengi ing'ini kaendi to shida ntie tidhi report kata imany kaki idhi nini bet kama at least in safe matin. To koro kwa dokor ka puonj mage monego bedni chiwo. Koro mokwongo en counseling. I believe gani counseling ing'eni dhano ng'ama kiwuoyo go kama indi to ifwenyo ni ng'ato samoro kia gima thagi ng'ato samoro en ong'e mana ni en dhawe gimong'eyo newach okia ni oko kaka rebe ji nyawuoye
to nini miye same result. Koro counseling is the first approach. Secondly, en community training. King'iyo kuonde ma gigi timore be ahinya, ng'eny gi nie towns, yes, but be e dala kuchacha nitie gik moko ainagi. Koro onego be wadhie interior kuchacha oko mar town wa educate the rest. Schools be onego wapuonj joma dichuo ni kama indie kaka onego wasuluhisha weche life, onego ibed ni preserve kama ok onego ji onegre ji ogore ainago. Koro awareness e schools, e communities, e tich, mtandao online ka indi kaka tinde nitie YouTube, magote emanya tiyo go awareness. Tabitha, winjo moko kuom risk factors ma Xavierer wacho ka intiere studio ka ni seche moko ka in ng'ano mamiyo ka intiere kod jal ma ichich ni nyalo bedo ni en violent matin, to inyalo kawo okang' mar mondo mi ineni mane risk factor kata mano bed chich maduong' ni kuma gini chope gini nyalo miyo ikawo ngimana oko. Tadira Tabitha, ka wang'iyo kaka ji odak e udi kuondegi, nikech wang'iyo ni obed kata ng'ama miyo ma intiere keny kacha to seche moko wuon par mare kata dichuo modak godo kinde mathoth goye to jomoko ng'ise ni ni mago mana gik dak. Jomoko bende wacho ga ni ni kogoyi to mane manyiso ni oheri, to mage gik makela jema ema miyo kori nego joma mine. Wan kaka joma mine kata joma mine, ere kaka onego wagol paro makamano e pachwa mar mondo mi wachung' motegno mondo kik ochope okang' ma kori nego joma mine. Ng'ato ochako odiochieng' mokwongo seche moko padi tiwacho ni pada mana matin pod ohera, koro pod ivumilia, to e kinde mivumilia ka ema koro chopo okang' ma koro ikawo ngimani, to kosenegi to mari orumo mana gi kanyo. Tabitha. Ni Joyce, penjo maber ahinya. Iwacho ni ng'ato kopadi dichiel to apatno loso yone apata 1,000 mabiro mbele to kotieko to en mana nek, nikech ng'ama nyalo kawo lwete bigoyi mano ok ng'ama oheri. Ng'ama oheri en ng'ama protecti. Wan kaka ne wasewacho cha ng'ama miyo nyaka bed ng'ama bedo protected. To dichuo tije maduong' e ot kata cha en protecting the family. To nyako chak mana gi protection mar min nyithinde kata mar jaode. Koro seche ma ene mokawo lwete oketo kuomi cha, mano ok hera. Ng'ama oheri ok nyal goyi. Ng'ama oheri gadiera Joyce ok nyal goyi mong'eni ogoyo tidhi winjo malit e dendi. Mano da. Nikech kaponi ugwenyore ot kata cha nitiere yore mopogre mag suluhisha weche mag dak mok nyal kosekana. To goch midwa go ng'ama miyo ma bende ok en dichuo wadu onge teko ma in godo. Mano ok en era. Koro seche ma ogoyi mokwongo cha taparo ni onego ka ng'ama miyo ing'eni mano first red flag, to kendo obiro goyi mowuok e goch mar apatno to dhi e agwecho to en koro igoyi nyaka koro gi msip to mana kamano to koro ing'eni obedo gi confidence mang'eny koro nyaka ta dei bonegi. To mane gik moko kwadwa emomiyo watemo jiwo joma chuo ma wadago e kod miere ni kuyie to koro kawauru ka responsibility maru. Security wachakre kodu. Seche ma in dichwado ga jaodi od kacha to nyathini ma dichuo neno. En oneno ni mana example maber monego bed ni otero ko kacha. Koro kodhi oyudo ng'ama miyo moro kacha bendo goyo nikech dana kucho mana example ma wuon gi oneno kachiwo. Emomiyo wacho ni kata kikweri kata ka un gi wach moro gi jaodi od kacha to ka nyithindo neno to kata gorwok no boko nego bede ni chuo. Kora paro ni mano wach ma wan nego wach kotegno ni ero ng'ato ken go ng'ato, nikech kani yude kani sere bikete ot bobedo jaodi ok ni goye di no biro dak kok kamano. Koro mar ariyo paro ni Joyce wach maduong' monego watim mar geng'o gorwok mare kon miere mantiere ute en ni koro kata nek matimre kor gwenge en ni ng'ato ka ng'ato nyaka kaw nafas mare biti tije. Police ma wan godo e kor gwenge ng'eny gi ok ti tijegi. Kor onego koro sani gi wuog oko to gi kaw jonjore gi kendo gi gol gi posetwegi ni jogo chiwo bond. Ere gimomiyo ng'ato nyalo nego timiyo bond to nego ng'ama miyo. Kod wuogo once a killer will always be a killer. Because he has not gone through any rehabilitation or denying a right to living. To one Tony kosetere ni familia mare choko pesa tiduoke kor gweng. Tony ng'ato to tho. Mago gik mok wadwa winjo. Aparo ni sirkal kaka sewacho cha
ochopo sake no dakika okadwa sirkar man gi knee-jerk solutions solutions wakela kendo gibende ni giwuoyo kaka wabende wawuoyo ni ji onegi ni mine inego. Onego bed ni sirkar nigi policies nigi steps mar geng'o nek mar mine Kenya kaendi. Mae onego bed treated as a national crisis. This is a national crisis. Ng'ama miyo onego bed ni dak ka chiech gi ngimane. Ni okia ni kawuono kowuok be adhi duogo. Aparo ni insecurity especially kor gwenge wa makaluo ka siaya kaka wuoye kuma bete ka gem kaendi mokwongo security warach kabisa. Masani ki wuotho ti wacho mana ni 12 konego bed ni yuda oko kata jo apiko luor kor temo wacho ni ya we mondo community policing bende obedie we wakauru koro security wa elwetwa kaka jo piny kendo kwang'eyo ni nitiere jok modak kodwa kata bed mana nyathini e ot kata bed mana jaodi kata bed mana nyathi nyaminu midak go kata bed mana jirandi to en ng'at mosewach ni ema timo timbe machal kama mago jok imaka maka komisiro ka polis nikech onge kaka wapuro kedo gi gini to wane mwadwa bende umo jok matimo gigi ni gi nyithindwa kata gin jowa. Aparo ni kwatimo kamano to bende wadhi dak e yo maber to mogi kawacho Joyce en ni wawe kuru wacho ni any form of gender-based violence nishi andit nikech no rwakre kama nikech no timo kama nikech no ne makango mulo ko wuotho wach bar makanga be mulo joma miyo ka wuotho ka ng'ati penya ni dwa dhi kanya ti weri godo to bo wacho ne dwa dhi koso ka dwa dhi mulo no to kendo koro kodagi ti dwa kata goye no mano gender-based violence mapani gika bila go bendo kwadwa neno onego bed ni koro gima timre en ni gender-based violence ko timre to okwangi gik moko matindo ni no rwakre nang'o ni no duoko makanga go nade ni kata no duoko ng'ama no goeno nade en ni goch okonego igo ng'ama miyo to worst of it all ngima mar ng'ama miyo okonego beni kao nikech ni security mare ne rach kata ni no onge right of defense nikech wan to okdwa gore gi jomachuo okdwa gore gi jomachuo teko gi oingo wa koro protection onego chakre dala onego chakre kor gwenge onego chakre kuonde mawuothe to ng'ato ka ng'ato koro nyaka titije koa police nyaka DCI makor Tabitha kapod antiere kuomi kanyo Tabitha kapod antiere kuomi nikech aneno ka joma thoth kinde mang'eny giseyo joma mine ang'eni kinde mang'eny ok ber mar seyo joma mine ni joma mine maseche moko ketore e okang' ma ng'ato nyalo kawo ngimane ka jomoko bende kinde mathoth seyo joma mine ni kaluwore kod gombo mathoth ema joma mine keto ngimagi kama ng'aw kama inyalo kaw ngimagi giwuon. Iwinjo kaka Xavierer ne wacho ni joma inego kod jogo magikia kata strangers iwacho ni ka owuok e joma inego kod joma gidak ge udi kata chuo magi boyfriend kasto strangers bire namba 3 kaluwore kod jogo manego joma mine to strangers makamagi seche moko joma mine romo godo kata mbui kacha to jomoko wacho ni kaluwore kod gombo mathoth ma joma mine nitiere godo kata joma nyiri nitiere godo ema keto ngimagi kama ng'aw mar nego gi bende nadiera kose gi we blame the victim makinde mathoth wasewinjo ni ni en to odhi kuro mang'o. Tabitha ingeni kaka wacho Joyce ni mokwongo any form of gender-based violence femicide being one of them okonego beni bedo justified whatsoever. It is one term it is wrong to beat a woman and one term it is wrong for a woman to be killed under any circumstance. It is very wrong. But having said that, Joyce, and bende nyaka wayiere koro kaka joma miyo ni ng'ato ma stranger to konego bed ni dhi romo go e room nu dhi romo kode ode tikiae ni udhi betu chieme od ng'amikia. Mano ibende you are posing yourself to insecurities. You are posing yourself to femicide. Mane you are posing yourself to murder. Koro onego bed ni kiromo gi ng'ami kia nikech romo to ji nyaka rom kara koro nikech chonere nade nyaka to itim background research ni to ng'ama dhi romo go ni bed ng'along adira nyaka ing'isa ni nitiere yore minyalo ng'iyo go ng'ato king'iyo matut kaka ne wadhi chudo kanyo osewacho ni iyudo ni jogi abila gi jogi ni ng'ama negi ng'ama osebedo gi murder history en ng'at ma samoro osebedo convicted kumoro koro kidwa romo gi ng'ato dhi romo godo kuma ji mang'eny nitie okirom gi ng'ato in private any private setup ng'ami kia ng'ama pok ing'eyo ng'ami kia karakta mare mano nyaka wabende joma miyo koro wawe uru romo nyiri maro matino tindo wadhi gi romo joma wakia to wadhi romo go kuonde mopondo mano we force ourselves to
cases mag insecurity. Asto aparo ni kendo wach moro ni mine ohero gik mabeyo, onge ng'ama ohero gik maricho. Koro wawe kuom wacho ne joma miyo ni mine ohero gik mabeyo, ni emomiyo gik mabeyo magihero gi emomiyo inego gi. Joma miyo gima ok onego bed ni timre ni koro iketo your life on the danger line nikech koro iluwo ng'ato ni wach mwandu. Aparo ni mwandu gima pesa nyalo kelo ibed nya dwaro bikel kitiyo matek. Koro kwa nyalo wacho ni nyako no wuok odhi romo gi ng'ato nikech mwandu kata pesa mane en godo momi inego gi. Nikech ndalo moko igni mokalo na winjo nitie nyako mano neg marach kabisa, cold blooded. Nen nyako ma pinye mago kucha. To nawinjo ko wacho ni nyako no ne gin nyako midendo kata idendo ni slay queens mohero pesa gi. Kore momiyo ni no nege ing'eni gi ionge information kata research pokomiwa true kata wawach ni evidence machal kamago. Koro kwa nyalo tiyo kod gimago assumptions. To mogik kabisa mada wache wach no en niya, kik walu jok ma nigi pesa, joma mine kata nyiri matindo ni koro ni wacho ni nikech en gi pesa ikaw risk ni dhi romo kod kuonde mopondo nikech ikia rom gi ng'ama ing'eyo dhi rom kode to kuromo turome kum ng'ama nyalo konyi. To mogik kabisa weuru mondo kapok waromo gi jogi kata kiromo gi ng'ato to nyaka ing'i history mare ni en ng'ama chalo nade. Kik wabeda mayot nikech ng'ane nigi mwandu machal kama, ng'ane nigi gari machal kama, ng'ane chalo kama, wuoyo chal kama. Mago gin evidence manyiso ni mano ng'ama ber. Nyaka ing'e ng'ato kidhi romo godo. To mogik onge chieng' mora ma abro justify any form mar gender based violence. Obed ne ng'ama dichuo, obed ne ng'ama dhako. Ni awacho ni ng'ano no rwakre kama kata no luwo ng'ano ni wach machal kama emomiyo no nege. Nek rach, go mine rach, any form of gender based violence rach manyaka to koro kotimre to kwangi reasons wang'iyo the results. Ken nek no to ng'ano nyaka face the long arm of the law. To nyaka kaka society wachungwa duto bo wach ni wano kwadwa society manego joma mine, manego nyithindo manyiri. Wadwaro ni police koro kata piny owacho ma pacho kaendi okaw nafas mare mondo deal gi nek mar joma mine e yo makare manyalo tieko gi chuth kabisa. Asavi winjo kanyo kaka Tabitha loso to bende adwani wawuo strangers kae. Kalore ni strangers moko ng'ato oro ne kata ng'ama miyo moro pesa moro to ng'ise ni biwaromi. Nikech kwa ng'iyo husband kachiel kod boyfriend kata ma thoth iwacho ni kalure kod statistics gin bende moko gi thoro nego joma mine kuonde ma gintiere. Kata kamano nyalo bedo ni nikech mana kata kaka nene ote moko ma joneno magwa chwale mbui kae giseyo joma nyiri ni joma nyiri ohero gik mabeyo, nohero gik mabiro piyo. Nyalo bedo ni mane maketo gi kama ng'aw mar mondo mi okaw ngime. To ere kaka inyalo geng' weche makamagi kose wawe keto gimoro ni koro ni ani ohero gima ber mane gimomiyo koro ni akaw ngima ne wuon. Nikech ng'ato bende wacho ka ni seche moko ng'ato osebedo kioro ne fare ni obi olimi to kobi koro chieng' mobiro no koro idwaro mar mondo mi koro ne kaka inyalo chulo kuot. To mage gik ma waneno ka koro keto ngima ng'ato kama ng'aw ahinya to joma nyiri. Joyce, Tabitha kako wacho no, aneno ni ng'eny jok ma wacho ni gik moko ni kia ni ng'ato ero gima beyo, kia ni ng'ato yoro ne fare to kobiro. Mago e gik miluongo ni justification. To conversation ma wawuoye ni kawuono gender based violence femicide ni ok wanya justify femicide. Kawadoke statistics kaka nembni wacho ni 80% mar femicides timore e ot. Manyiso ni 20% kende ema wanya attribute ni strangers kata joma oko. Koro kawa focus on side show ni kia ni ng'ato ero gima beyo, ng'ato kia ni chamo fare ang'o go, mago constitute mana 20%. Praboro mang'eny gi en 80% ni mani e ot emonengo wa focus on. But ka duoko penjo ni miwacho no, to ananeno kamano gitemo mana justify. Ma ok en gino makare. Onengo ji obed ni ngima mora kokaw gender based through gender based violence ok ing'i ni kia ni ng'ano nonengo obi to kobiro
yani ochamo pesa na mago ok nyal justify gender based violence. Koro wachno kayego. Yes. To bende mana kaka iwacho nonego beni wagede atamalo 80 mag jogo ma inege udi. Kata kamane wawacho kanyo ni nyalo bedo kata kinde mane wachako wacho ni weche gi mag nek mag joma mine medore kaluore ni onge okang' mikao ne joma oseneko. Bende nitiere step minyalo kaw ne jogo ma osenego joma mine pacho kae manyalo bedo ranyisi ma ng'ato kobedo piny to seche moko paro mar neko bire pache to wacho ni kaluore kod kuma mano mi ng'ama chielo ok adwa ni kum makamano an bendo yuda nikech adiera wanyalo neno ka mana kiwacho ni seche moko jomoko konegi to koseneko to bang' thuolo machuok waneno ka bura yuare kate do kacha kate kot kacha kata bang' thuolo machuok tigole oko e yor bond gino mabende koro pod inyalo miye mano liwe ni wadong kata ng'ane cha nanego to weya thuolo mabe koro kanego ma ng'ama chielo dong onge gima sirikal bro timona kata kamano ere kaka sirikal onego bed ni rido chike motudore kod nek mag joma mine. Okay, gima sirikal nyatimo mokwongo kapok wachope sirikal wanyang'iyo kaka wadake udi wan owuon. Gimilongo ni community policing. Kamudake no ka ng'ato useng'eyo ni ma ng'amonego to onengo una za community ubiro kanyakla to ufuatilia wach ng'ani. Kasto kaka nani longena Tabitha wacho ni tinde nitie mbinu minyalo timo kata Google search. Ing'iyo ni ng'ama kama wachne ni osedhi nade. Koro mano be bro konyo. Ng'ama oseneko onengo bed ni wa report kasto wechege go bedo e mtandao kaendi. Bro konyo the next victims makapok oromo kodgi to Google gi matin to nyaneno ni ng'ani nitie gi record mar neko. Serikal nya introduce policies ma emphasize on importance mar human life to fight against gender based violence njia makama sani policies nitie but implementation onge. Emomiyo ineno ni ng'ato neko kinyen gi bond case kiani yuare court 2 years ni ng'at moro kendo bose inyo. Koro policy gi nyaketo ni ng'ama nigi case mar neko to onge bond. Mondo en kodong' e kucho to wabro prevent ng'amo nyaro mogoko ka monegi. Koro mane gima sirikal nyatimo community onengo watim community policing wan owuon. Yes. Tabitha bende paro ni sirikal osetimo moromo ineno ni ogeng' nek mag joma mine nyako tudore kod kuma ma imiyo jogo moneko nikech wanyalo neno mana penjo mapenjo Xavierer kae ni nitiere cases moko mayuare ahinya e doho to bang' mano kata kosemak ng'ato to nitiere moko ma iweyo thuolo e yor bond to koseweyi thuolo e yor bond to kata family mar seche moko jal minego nyalo feel ni ngima gi ok nitiere kama kare ka koro gineno ka jal manonego kata nyathigi pod iwuotho oko kacha kendo wuotho mana ka ng'ama ok otimo gimoro amora. Tabitha. Kamano Joyce kuom penjo maberno. Aparo ni wach moro miwacho kata mar fair ni ng'ato nochamo fair ni koro donge chamo ga fair. To fair sika ng'ato chamo to mano inyalo tero ka police. Mano chal ng'at ma ni oro ne pesa by mistake. To itero ka police kacha to nitiere procedures miluwo tiduoko ni pesa ni. Ok ine ng'ato ne wach fair. Fair ni ne ng'ato adiera. Samoro ine gwene ng'ato siling 1,000 siling 2,500 mago itatero ka police tiluwo kacha cha wachani jagowi marach jagowi makawo pesa to duoki mago inongo ni petty debts koro petty debts go gin gik minyalo diru ka police ki feel ni pesa ni ocham e yo mok mar adiera to nyiri be kik waweuru chamo fair tinde aparo ni ka ng'ato luongi dhi limbe to nyiri sani wan empowered aparo nitie gik monego wawe timo ikawo fair ni tidhi kucha to kidwa neno ng'ato to you just take care of your business mondo reasons moko ma petty miyudra ni fair ni naoro fair no secham magi gik marumo koro to ka ng'ato chamo fechi ter ng'ano ka police kata ka village elder kata ways ni safari komo duok ni pesa ni giduoko ga tinde mano ken reason man ne ng'ama miyo to kadoke penjo makori penja Joyce en ni apenjo awacho ni koro sani kuma wach ni ochope ni en wach makoro to nyaka gweno kuro en wach makoro se kala chuth ma wan kaka jokanyanam to koro onego wuogo ko wane nyaka
Law Council of Elders kotel negi jaduong' Randa kacha kawuok oko kendo omobilize jodongo wetene mondo wuoye gi nyithindwa machuo makor gwenge gikwergi wach mar nego joma nyiri gipuonji kaka ginyadak kaka ne gidak ndalo cha. What are the moral fabrics, societal fabrics wanodhi kanye masani joma chuo matindo nikech mang'eny mane gin joma chuo matindo it's okay to kill young women. Koro aluongo Law Council of Elders mondo owuog oko mondo chak puonj mar society ne our young boys. Apparently part of the problem also is now we have neglected the boy child entirely. Onge mentorship whatsoever. Onge mentorship mar the boy child. Koro nyaka to bende koro aparoni onego wawuo gi nyithindwa machuo matindo. Onego wabed with a conversation amongst the communities. Jodongo wa onego wuogi owetewa matindo. Osiepewa mawango kor gwenge kachacha magini nyithindo machuo. Mondo wabergi a conversation mondo puonji ka ginyalo dak opuonji gi on anger issues kanga Miyo kata ngama nyako otimoni kama ni wan chon kaka jodongo wan ne watimo kamano kwanegi no kwagogi par ka gino ne timre ga chon. Koro gima daher luongo kabisa ni wan kaka jonagi wan jok mong'e e weche moriere. Koro gik machal kamagi ok onego timre to jodongo ng'iya. Aparo ni man is my clarion call ni walungo jodongo wakotelnegi gi Law Council of Elders mondo odware ways ma jodongo ma bende nie kor miere kata mago wuonewa mago kwere wa mwango kata uwe gi vijande wa masani mondo wane kaka bende ginyalo wuoyo gimiwa reasons ango matimre kod vijande wa kor gwenge magineno ni joma miyo gi nikech ngama negi nyiso ni an wasigu. Koro mondo inene kaka ngama jawasiki to an ngama nyako mabende apparently sometimes we are very harmless to nyaka bedi ntiere gi marach. Koro nyaka wawuo kodgi to kendo nyaka wabed with a conversation. We have to have a conversation on the security. To mogi the biggest dislink between the security of any society. Because nyaka joma ituo inego mine joma miyo lalo chuogi kapod gitindo kabisa. Nyaka to koro security kata police DCI makor gwenge kao nafas matich wach moro mani ngato tim marach to ni police where to ni police golo to police ok time gimoro ni pod dwara soya ni pod akeni miya soya to golo ngato mago gik maparo ni onego bed looked into to police okaw tije motegno wabende wakaw security wa motegno ngama miyo do not expose yourself to insecurity ming'eng'eni mato insecurity nyaka to ibene security mari chakre kodi ni wuon. You have to know who you are meeting, where you are meeting and why you are doing what. Security mari nyaka chakre kodi bende as to koro kose chakre kodi to these other organs will come in to bene make sure ni koro one secure moving forward. Wasoma nemo kukuom ote majoneno magwa chwalono kinyi makawuono kaito akaw pacho mogik kawaloro twak maro kinyi makawuono nyisa ni thuolo marwa manomiwa ema oserume Immaculate Nyasudan wachono yaore Joyce nek joma mine medore ahinya e Kenya ka poka neno ka sirikal owuok oko makwedo wach ma nekno motegno kineno ka ngim ngama idakgo uonge winjruok gi ngama idakgo chak chon nikech aminga kelo tho. Ote machielo Evading Adiel wachoni we pray for God's mercy. The government should play a pivotal role in this issue. When Gen Z protested, they did all and follow-ups to get Odimbele abduct and kill those who participated in it. Wachoni the same DCI and the police officers should tell us these killers and severe action to be taken against them. Aya ote mogik mano marigana Ramoton bende wachoni nek mar mine ng'eny nego warit joma mine yawa. Erokamano ahinya kuom ote ma ochwalono nyaka Ramogi Ajwang' okinyi makawuono. Tabitha chak kodi e buonyiri 30 wachni mogik ka watieko. Mana mapiyo piyo. Joyce erokamano ahinya mokwongo gi Ramogi TV kuom keto
twak machalo kama matwak ma nyaka to ne wawuoye nikech joma miyo gin jok ma very important in our society to kinego gi kamano to wachno nyaka wakwedi. Atieko ka wacho ni nek mar ng'ama miyo ok nyal bedo justified kata ni wachiwo justifications matindo tindo ni ang'o joma miyo ero pesa joma miyo keno ero ang'o ero gik maber mamiyo inego gi. Mago are petty arrogant reasoning. Ng'ama miyo security mare onego bed a function kata responsibility mar chuo te mantiere e society kowuok e ute mwadake kowuok e gwenge mwadake kendo nek kata got mar ng'ama miyo en gima gokinyi sani Tabitha Ogutu kan gem ka akwedo chuth tang'in sirikal dhi konyo wat kendo wadhi lokre mondo kony ng'ama miyo mondo bed gi security maber. Erokamano ahinya Tabitha Ogutu. Xavierer, wachni mogik ka watieko. Joyce, wachna mogik en ni nek mar miyo ok gima ber. To kaka dhano ok onego ng'ata ng'ato oneg wadgi. Koro police onego intervene gi team investigations piyo gi convict to ng'ama nigi criminal history mar gender based violence onego bed treated very differently gi any other person kata accused mondo at least wa reduce ne waseneno patterns ni end result ma is the femicide. Ineno ka historically ntie pattern mar gender based violence kore ka orumo gi femicide. Koro ng'ata ma nigi gender based violence case no nego bed taken seriously. Kasto mogik ka loro en ni awareness. Onengo wawuo kokucho wa ilongo ni amplify the voice mar femicide nigi gender based violence mondo ng'eny ji ong'eni gender based violence en gima kama to ochakore ga kama mondo ng'ama kiako neno pattern moro to ong'eni nosepuonj gi kocha chani kineno ka dhaw ng'eny kama to ntie possibility mar femicide towards the end. Mago kende. Erokamano ahinya Xavierer Agure kaachiel kod Tabitha Ogutu ka nintiere gi miala kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi uriuru wabed kod twak kotudore kod geng'o nek joma mine. Wageno ni sirikal bende bro bedo kanywako lwedo neno ni okaw okang' magera ne ng'ata ma onego ng'ama miyo e pacho kae. Ka bende kanisa bende onego bed ni chwalo duon gi mar mondo mi kapo ni gineno ni Kenya okethore to ber mar mondo mi ji owere kapok ochope okang' ma ng'ata achiel kawo ngima ng'ama chielo. Nyako Ramogi Ajwang' ote magi aneno agoyo mos ok asomo gi duto kata kamano thuolo marwa emorumo kinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e tibro bedo ka yudo chenro mar tedo gi chiemo achiel kachiel gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Erokamano. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at